Irio nade jahera mar penj laktar, amor mar bedo kod odiechieng' ma kawuono, wachak wang'ie gigo mwanyalo timo mondo wabed kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno. Chendo ni biro ni achiel kachiel kowuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kendo amor mokalo ni wantiere kod jalonyo, wantiere kod nurse wa e siptal ka e klinik ka. Ubunyiso ni nyinge nga en nyar kanye kod lony ne. Kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni Nurse Rose. Erokamano. Gi nyinga iluonga ni Rose Achieng' Ochieng'. Anyal Ruchula Rusinga, atiyo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, eye clinic, an gi lony e weche mag wang'. Amor mokalo kendo waduoko erokamano ni yawnwa dhot mondo wago mbaka kotenore kod weche mag wang'. Kawuono diher mondo wago mbaka e weche mag Nurse Rose. Kosan makel topic. Kel topic ming'eyo ni chando ji oko kanyo ma gidwaro ng'eyo. Wantiere ga kod chandruok mar chiero kata cataract kaka thothne jolony luonge, en chandruok mar wang' ma bende wito teko mar neno mar wang'. Iwachonwa kata ni en chandruok ma bende moko ga ji mang'eny mokalo mak mana ni fwenye ga kosetegno, mamoro koseketho wang' ma kata gima inyalo time onge. To kofwenye chon to nitiere gik minyalo tim. Kapok adhi mabor ahinya, moro inyalo mulonwa matin ni cataract en ang'o? Erokamano. Cataract kata chiero en tuo mamako glass mar wang' kata kiyo mar wang' ma iye. Wawacho nitiere kiyo ma oko miluongo gi dho ngere ni cornea, en bendo ler. Kaeto kiyo machielo iluongo ni lens gi dho ngere, ma en ema othoro en ma cataract thoro make kata chiero. Ema chiero mako. Koro chiero ni komako wang'i to ok inyal neno. To en gima ok donje dichiel, en gima chakore mos mos. Ichako gi ka wang'i, ineno ka wang'i ni ibedo iro iro, ok inyal neno maber. Kitemo kidino wang'i achiel tiyudo ka to ma dak nen maber. Mano samoro cataract kata chiero donjo mos mos. To chiero ni en moyud ni en namba 2 kuom gigo ma miyo ji bedo muofni e Kenya ka kata piny mangima. Chiero en gima inyalo konyego en mana gole oko. Pok oyud yath manyalo tieke kata pok oyud yath manyalo gole. En gole en mana timoni surgery moro matin kaeto igole oko. Surgery en okawo thuolo matin, ok ong'eny. Kuom mano kik iluor kopono ng'isi ni in gi cataract. Bi mondo konyi mondo idhi nyime gi tijeni mapile. Kapok adonjo matut e chendo ni Nurse Rose, moro inyalo pimonwa ni chiero onyalo ga mako wenge duto te dichiel, koso ochako ga gachiel to sudo motegno koro mako machielo, koso onyalo mako achiel machielo ok omak kata matin. Wantiere ga kod thuolo no mako gite duto. Erokamano. Chiero onyalo chakore e wang' achiel, bende onyalo chakore e wenge go te dichiel. Luwore gi dend ng'ato ka ng'ato. To sama ochakore gi wang' achiel, to ok yot mondo mi ang' ifweny. Nikech wang' achiel bende tiyo mana maber ka wenge 2. Emomiyo kibire e klinik to opimi tinyal nyisi ni chiero chakore e wang'i makoni. Omiyo ochakore achiel to dhi e machielo kata ichakore dichiel. Awinjo kiwacho kata ni pok oyud yath mar thiedho kata tieko chiero kata duoke chien kata kete mondo mi kik odongi, to koseyud kosetegno gole en ga mana operation kata bero. Wuothe kodwa Nurse Rose, seche mitimo bero ni itimo ang'o? Process ni chal nade? Erokamano. Involve ang'o? Erokamano, mana kaka ne wasewacho, bero kawo thuolo machuok. Bero nyalo kawo kind dakika 15 gi dakika 30 to rumo. Gima daktari dhi timo sama itimo ni bero mar chiero en ni chiero cha. Asewacho ni nitiere kiyo ma iye. Koro kiyo ma iye ma chiero makoni ema daktari dhi golo oko. Sama ogole oko to ok iteri gi nindo kaka operations mamoko. En mana ni imi yath moro emidhi chuo kata e kuonde mamoko mose dhi ngadho mamalo to nitiere yath moro mana itono. To koro miyo wang'i to thudhno.
Ka wang'i osetho thudhuno, iwinjo gimiwacho, inyalo wacho ni rem rama, to nikech ang'owa, wang' kopo ni inindo, to koro kaka daktari nyalo fwenyo ni ineno maber, nyalo tame. Koro ena ni imiyi yath mamiyo kanyo tho thudhuno, to golo cataract no oko maber. Kosegolo, to luoko i wang'i maler. Mondo ka dipo ni nitiere moko matindo tindo mano omukore odong', to luoko golo oko. Koseluoko golo oko, to kao miluongo ni molos gi lwet dhano, kiyo. Gi dho ngere iluongo ni intraocular lens, IOL. Koro lens ni emok dhi keto ni kama no osegole moro cha, oketo mano. To nitiere kaka odhi kete, manitiere kaka odhi liero kanyo maber, mochal mana ka gima ne en maneni kacha. Inyalo neno kode maber, kane ok inyal neno, koro inyalo neno, kane ok inyal somo, inyalo somo. Kani ok inyal kata daro mchele, idok e tichni mapile. Kija tweng'o, idhi twang'o lewni, kendo pesa ni dhi duogo kaka ni duogo ne nitiere. Hapa ni hero mchele na Rose. Mit. Dako badak kani. Ero kama na enya. Iwacho gimoro ka modwa maka gi wuoro matino. Iwacho kacha ni kapo nono ni osegole kiyo motimo chiero ni, to iluoko wang' maler. Nikech moro nyaka bedie ni samoro nyalo mukore. Okang'e ni kare chiero mukore ga. To po nono no mukore modhi kama chielo. Kumodhie ni onyalo chako dongo kanyo kendo, ochalo gimobedo transplanted, koso mukruok ni. Omukore kang'o motimore, to bedo nang'o seche momukore ni. Acho ni gima nyalo timore, bathe moro, samigole cha. Nyalo mukore Nyalo mukore, bende luore ni ibiro sama chal nade. Nikech joma moko biro kosedeko, magicha, koro chalo nyuka. Ochalo nyuka. Koro otegno chal nade na Rose. En owuok ka en gimoro motegno maber, momakore. Kako owuok. To kibudho, kata kopo ni gimore mogo wang'i, koro chuno ni nyaka wuogi, nikech kopo ni osegoe to ok onyal dok muti. Koro chuno ni nyaka gole, matiende ni en mogol kapoko ochopo maturity mar cataract. Koro en oyom yom. Koro kokiluoko to ng'ie moko nyalo dong' e iye kanyo. Ma mondo mitimne ng'ato surgery mar chiero nyaka we motegno mobed machua. But nitiere kuonde moko ma wabiro bire bang'e kaka Jaramogi medo dongo. Nitiere ma inyalo gol kapod tin, nikech ng'ato ka ng'ato luore gi kamitiye. Nitiere jok moko madwaro wang'e mondo nen maler, kata en kama nade, idware chon. Nitiere jopuonj ma sama idwarite nyaka chieng'o omachuacha, to gima noningo tim kethore. Koro nitiere moro manyalo golo mapod yom no. E yo mayot, en gimoro manyodhe to gole oko, kaeti iketo machielo. En mani kanyo pok wachope kaka iwacho, to kaka wamedo sudo, moro wabiro chopo kanyo. Seche ma osetimne ng'ato bero mar golo chiero kata cataract, iwacho ni en bero mathoro kao dakika matin, kae odhi anya dakika 30, dakika 15 kanyo to boruma ruma. Kaka jatuo, onego beni timo ang'o tok kosetimni bero? Tang'o moko onego beni timo tok kosetimni bero mar chiero? Erokamano. Wabo kao ranyisi ni ne in gi chiero e wenge ni ariyo. Idhi tim bero e wenge ariyo gi tedichiel, kosi tim achiel moro kosechango tiduoge machielo. Erokamano. Tie gima dwa mulo matin. Kopo ni in kod pressure, kata in kod skari, ma kaito chiero bende in go. Mondo mi timni bero mondo bed successful maber, nyaka pressure bed kama idware. Kopo ni en malo, mana kaka wang'eyo ni pressure cha miyo remo kirore. Emomiyo thoth jotuowa kopo ni biro to pimo yudo ka ni pressure ni malo, to wakwayi ni kiyie idog dala nyaka chieng' pressure imuony yedhe pressure. Ka sukari ni malo, bende nyaka idhi imuony sukari, yath ma sukari bed e level maber, eka outcome nyalo bedo better. To gimonego itim
ka otimni bero gi gima onego kik itim. Kotimni bero onego inind kod bathe komoko tim cha. Mokwongo ni penya ni titimo gi dichiel. Pono no nigi mako wenge ariyo. Ok inyal timo dichiel, itimo achiel mondi miwe jatuo recover. Ma pain room, ma ing'eni ma is okay. Ok inyal timo te dichiel ma koponi gimoro ka infection jatuo kodhi orito wang'e maber to koro wenge ne te nigi chandruok. Kata onyalo end up ni ulus wenge ne te nikech infection manodonjo cha. Koro itimo achiel mi make sure ni wang' achiel no osethiedhe maber. Kaito gimachielo moko ningitim, awacho ni samotim ni bero ka lero go wang'i tineno ka ler ng'eny kabisa. Koro nyaka irwak angolo man gi shades mageng'o ler mondo kik donje wang'i mang'eny. Angolo no nigi wuoth godo nyaka chieng' moro daktari koni koro to oromo. Kaito bende gimachielo monego itim ka otimni bero inyingi ti gi yath kaka daktari owacho. Onego kik ilungri mang'eny. Onego kik idhiye moche mang'eny ma idhi nyiero minyier nikech sama inyiero to leche mag wang'i gi emitiyogo muscles man around your eyes. Makoro dire mutimi bere ndire mar kuyo. Ok idhiye moro malanda cha. Ka ng'ato biro olimi to ber ugo mana mbaka tibuonjo matin tu. To nyiero masasa. Kata anything manyalo excite nyalo affect. Kaito bende nyaki bi e clinic kaka daktari owacho mondo daktari ong'eni to how is the progress. Kaka no tim bero ni nikech gicha lens cha en gima no keti gi lwedo. Nyako ng'iye o monitor ni to en kama no keti. Koso bon osetimo gimoro moleng'ore wanyalo duoke. Nitiere infection mondo wachiw yath makama. Koro nyaka ibi e clinic kaka daktari owacho. Samoro tija en tij puodho Nurse Rose ma nyaka lungra mang'eny. Samoro atiyo tije luoko nyaka lungra mang'eny. Samoro atiyo tije mopogore ma lungruok nyaka ang' bed mang'eny to onge kama nyithinda dhi yude chiemo mak mana ka tiyo tijegi. Onego bed ni ng'ato balance nang'o. Otimni surgery, otimni bero mar chiero to gigeni gi be nyaka timre nono to ji ohinyore e ot ka. Erokamano. Mana kaka ne wasewacho ni sama ng'ato nigi cataract okinen. Tije nigi be ni timogi no kitimgi. Koro en ohala maduong' ki mako break iwe tije ni matin mondo ichang maber mondo koro idoge tije gi ngufu maber. Koro nyaka iwinj kaka daktari owacho. Nyaka iywe nyaka bang' wige 8 kata dweche 2. Mano koro kija puodho to koro idodok adoke puodho ipuro maber kendo alot inyalo chamo. Iwinjo ni koyude chon inyalo ng'i kako bedo monitored motegno maber nikech ok dani gole kapodo yom ahinya to nyalo wuok ka moko kuome nyalo mukore ma kel chandruoge mamoko. Mak mantiere nonro ma pod itimo kaka ibro temo mondo mi ogole kata kapodo yom kotendre kod kaka piny medo sudo. Kosetimni bero kik inind kod wang'i otime bero no. Inyalo nindo gi komachielo kata nindo gi toki imi wang'i thuolo mar chango. Kik ilungri mang'eny. Seche milungori mang'eny lens kata kiyo cha nyalo sudo mawuok kama no kete cha mana kaka Nurse Rose wacho ni gin gigo molos kod lwet dhano. Kik ibed kod mor mang'eny kata excitement mang'eny ma inyiero michikori ma piny lichoyo nerves kata leche mantiere wang'i ka nyalo yudo hinyruok. Intiere kod tuo mar pressure, tuo mar sukari, diabetes nyaka bed controlled kapok oteri e bero. Bende wanyalo bedo kod side effects kata bende wanyalo bedo kod chandruoge midhiero maluore tok bero koso to kapono ni gibedo ginyalo bedo mage tinyalo tim nang'o. Kik isudi, kik idhi mabor mang' thuolo machuok wadhi nyime. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu amehitaji moto? Of course.
Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Kampak Selector. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Waluong ne polisi. Yes, ajuri. Stop it. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana Ramogi TV. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo. Mana Ramogi TV. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Ang'eyo ni ine wuon Prince kae, to onge ng'ata manyalo bedo wuongi. Mama ne, anaseyudo babana. Donge an nawacho ni baba ni chal kodi. Kaponi en obiro fwenyo ni Raj kamoro achiel gi sero sekendre, to an gadier ni en obo penja mang'eny. To laktar wacho ni mano gima nyalo mede tuo. Indulge in that moment. Every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Machiegni kendo page laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo chiero kata cataract, wang'iyo kaka inyalo timne bero, seche ma itimone bero,
gigo moyo nego beni timo seche mose tim bero kod gigo moko nego beni timo mabende Nas Rose oleronwa maber mokalo bende wathoro ga bedo kod complications tok bero Nas Rose. Kamano bang' bero nitiere ga ng'ikruok moko mabedoe. Ka jatuo ok otiyo kod yath kaka ne daktari ondiko, to wanyalo bedo kod infection. Kute nyalo donjo e adhola, e kidonda makoro obed adhola, ma onyalo ketho, ka ok othiedhe mapiyo, to nyalo ketho wang' makoro ok inen, kata nobedo ni otimni mineno, to inyalo koso neno. Challenge machielo mwanyalo bedo godo, emomiyo awacho ni kinindo tinind kod bathi komachielo, remo nyalo chwer. Kaka en kawaida kamora mora moyang, nitiere leche magolo remo, nyalo chwer. To remo nyalo chwer ma din kar neno maber. Emomiyo nyaka iti igi seria kaka ung'isi. Gimachielo manyalo timore, jatuo nyalo develop glaucoma kata pressure mar wang' moidho bang' timo ni bero. Nikech ang'o? Samoro ka sar bero cha remo ka chwer, kata kopo ni itimo gimoro ma remo odhi nyime ka chwer, to dhi dino kaka ne onego bed ni pi mane i wang' cha luorore. Koro dino kama onego bed ni pi kalo godo, kaito sama pi kaka no onego kal oringi odinore, to pressure build up i wang'i ka, ma ibed kod gimiluongo ni glaucoma bang' surgery. Gimachielo bende manyalo timore e wang' ka kotimni bero, inyalo lens manoketi cha nyalo leng'ore. Koleng'ore to ok idhi neno kaka ni neno bang' kanosetim. Mago mamoko kuomgi. Ok ang'eyo ni kiyo ma oket ni tok bero ni bedo ga kod cases ma samoro del reject nikech en gima foreign, en gima ne onge ka, koro okete, to thothne wawinjo ga ni nitiere kaka del samoro nyalo reject gik mopogore opogore, nikech kata ich ma ng'ato ting'o dende nyalo reject ijno. Koro ok ang'eyo kaka kiyo ni thothne obedo abeda del rwake arwaka koso. Ok waneno cases ma del reject kiyo ni. Neno ka jomoketnegi to dhi adhiya nyime maber. Pok wayudo complain madang' wawach ni ma dende reject kiyo. Wantiere kod case ma ng'ato timne bero mar chiero, ok owinjo gik ma laktar onyise, ma samoro kiyoni odhi moleng'ore, kata samoro ok omuonyo yath kaka dwarore, odhi obedo kod infection, kata samoro remo chwer e iye kaka otendre kod gik motimo, olung'ore mang'eny, obedo kod mor mang'eny kaka ni wachonwa cha, ma kendo koro chango mar wang'ni bedo ka gima dhi chandore, dhi rochore, ok dhi timore maber. Oduoge siptal, koduoge siptal, uchako kuma nochake cha, koso koro bedo nang'o? Erokamano. Sami sefwenyo ni nitiere ng'ikruok moro, kaka ni neno ok inen, nikech kosetim ni bero, to bang' bero odiochieng' achiel kata after 12 to 24 hours, igolo ni gima nokete wang'i cha kendo gi assess nito how good, kata iduogo. To kopo ni ok inen maber, sami dhi dala, iwinjo rem mang'eny moloyo kaka ni iwinjo, tidhi duogo. Koro sami duogo, ka daktari oyudo shida mantie, ka en infection, odhi thiedho infection no. Ka dipo ni kiyo cha oleng'ore, to kofwenyo ni kiyo emoleng'ore momiyo koro kinen kaka ni neno cha, to iduoki tidhi kete maber kaka onego bedi. Kendo inyalo neno maber. To kopo ni nitiere remo ema chwer, kata remo no chwer modino kanyo, bende idhi luoko maber oko mondo kiyo obed maler mondo inyal neno kendo. Mochalo gimichako kendo manyien. Ichaka manyien ma kata kapo nono ni en yath mano ket cha tikete aketa mondo mi wang'o chako thudhno, inyalo chwo sindan kuonde mopogore opogore kod weche makamago. Awinjo kimoro kamoro kani ibro gol gima noketi. Onyalo bedo eye patch mano godo seche mosetim bero, to eye patch thothne ka onge complications te onego beni gole bang' thuolo marom nade? Erokamano. Eye patch ka onge shida mora mora to bang' 12 hours igole agola. Kotimni bero kawuono to kiny igola gola.
igole. Inyalo gole kendi kos nyaka idog e osiptal. Nyaka ibi mwa gol ni mwa assess nto chal nade. Kosegol eye patch. Koro kanye marito wang' cha chako donje. Koro irite nang'o ka muonyo yath e yo makare, bedo mabor kod mor mang'eny, kik ichikri mang'eny, kik ibed e buru mang'eny, taya mang'eny kod weche makamago. Mage ma diher mondo mi wang'e kotendre kod weche mag rito wang', tok kosetimni bero, tok kosegol ni eye patch. Erokamano. Bang' kosegol ni iPad, wawacho ni kik iluok wang'i kod sabun. Gimora mora ma kang' pok odonje wang'i, tinyalo dunyo wang'i. Obed sabun, obed buru, obed iro. Nyaka iro? Bed mabor kodgi mondo kik iyud gima ang' idunyo wang'i migol kiyo cha kama onego obedie. Bende kik iriewri mang'eny. Bende sama koponi ochuno ni nyaka iriewri kata kiluokori, to kaw pi kendo ikete e mesa man gi malo matin. Mondo koro kiluokori to kilungri ahinya. Kati luokori kod shawa, ka in kod shawa. Masharti ni kako ndikni ni bi e klinik. Ket yath kaka oningi keti, kaito ler kod hygiene mar lweti kod wang'i nyaka bede standard mowinjore. Antiere ji matiyo tije mopogore opogore, kuom ranyisi ng'ato riembo kod gik makamago. Osetimne yeng'o kata osetimne surgery mar cataract, onego bed odok e tije ainagi bang' thuolo marom nade kata kowinjo kosechango. Erokamano, nikech riembo itiyo gi wang'i mang'eny. To kidhi ohiu kapok wang'i ochango maber, to en safety mari is wanted. Nikech ok idhi neno lar mang'eny cha, pod bago wang'i, koro inyalo cause accident mi inyri kata hiny joma moko bende mi iwit ngimani. Koro nyaka iriti, kochuno ahinya ni nyaka idog e riembo, to maybe after 24 hours. Mano chuno kabisa. To kaber. To en between 2 days and 3 days. Tok surgery nyalo dok e riembo after 3 days? Mano ka en mane tich ni mitiyo machuni ni nyaka. Or ntiere kama nyaka idhiye to nyaka iriembi. Inyalo kawo 2 to 3 days tidok e riembo. Antiere kamoro kama ni mulo nwani sasa mosetimne ng'ato bero mora mora mar wang'a, to quality mar kaka ni neno to nyaka pogre nyaka dog chien. Ma inyalo mede ang'o kata inyalo medo siro nang'o? Erokamano. Quality mar neno nyaka dog chien kaito oidho mos. Nikech samo otimni bero cha, sama ogwar kamoro nyaka leche man kuondego moko jony, samoro ntiere kuot moro mokuot. Koro ka magi dok piny to o improve. To bende okonyal dok dhi nyime dichiel, no ber dichiel. Samoro oswi, odok malo matin, odok piny. To kodog piny ahinya. Samodok piny ahinya, moloyo kaka no ichako, mano is one thing, nyaka bi e clinic. Erokamano ahinya. En penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Wantiere eye clinic, en clinic mar weche mago wang'. Wang'iyo kacha gigo monego bed ni timo kosetimni bero mar wang', gigo moko onego bed ni timo bende wamulo kacha. To kapono nono chuno ni nyaka idog e weche mag riembo. Idok adoka kaka ni riembo ga pile cha. Koso ntiere gik makoro nyaka itim. Nikech ni wacho ni tok ndalo adek ok rach, to mana kochuno. To seche midok ni ntiere gik manya kitim, kusini doka kaka ni dok pile, kaka ni riembo pile. Mana kaka na wawacho cha ni nyaki bed gi angolo ma absorb ler moko, kaito weni ler mana moro mitiyogo. Mano gima nyaka itim. Kaito bende kochuno ni inyalo yueyo bende kikiriembi, yue wengi. Yue nyaka ichang maber. Chango maber nyalo kawo thuolo marom nade? Mondo mi ng'ato chang maber bang' kosetimni bero, kao wige 8. Mani chango maber. 2 months. Mani chango maber. Daktari utimoni clinics te morumo mokone ni koro in sawa. Kata koponi no onego bed ni imiyi angolo moro, to imiyi angolo koro inyalo dhi tiyo godo.
To kosetimne ng'ato bedo Nasroza modok dala, nitiere gik moko ma samoro nyalo winjo. Samoro nyalo winjo ka gima wang'e no ken wang'e. Samoro bende nyalo winjo ka gima wang'e no dwano gol pi mang'eny kod weche ma kamago. Symptoms kata ranyisi mage ma kiyudo seche ma osetimni bedo to nego bedni ok iling' aling'a, ikaw kang' to kang' mikaw en mana dok e osiptal. Erokamano. Bang' kosetimni bero ibiro winjo rem. Nikech kamora mora moyang' nyaka iwinj rem to nitiere yath momiyi mondo mi oduok rem piny. To koponi rem obira sasa makati muony yath to ok nyalre, ringi iduogo osiptal mondo ng'ini to ang'o makelo remni. Bende sama kioseel wang'i nitiere kaka ineno, ibiro bedo ni nitiere improvement. Ikane in muofu asasa to koro inyalo neno gimoro, inyalo neno marach. Koro neno marach ni wan gi geno ni onego bed no medore. Kaka imedo tiyo gi yath onego bed ni omedore odiochieng' kodiochieng', to kata kodok piny to kodok piny ahinya. To koponi odok piny dichiel to ringi bi osiptal mondo daktari ong'ini to magini odok adoka piny dichiel ni. Kiyo mane waketo cha be en kama entiere koso leng'ore. Mano nyaki duogi. Kendo gimachielo manyaki duogi koponi neno, koponi remo chwer. To duogi mondo daktari ong'eni to ang'o marach. Diponi nitiere kaka rembi ok nyal poto kako nego mapiyo kaka dwarore. Imulo kar remo poto. Ang'o manyalo miyo remo pot kaka dwarore, Nasroza? Erokamano. Edel ka nitiere gik ma Nyasaye oloso mondo mi obed ni ka gimoro ong'adi to remo nigo bed ni poto. To iluongo gi ni platelets. Sama gigi odok piny to remo ok dhi poto haraka kako nigo bedi. Ka gidok piny to gibi poto kaka dwarore. Kineno kata kichichni rembi ok pot kaka dwarore te mateka irengo dog e osiptal. Kata king'ega ni nitiere kod chandruok mar remo ok pot piyo kaka dwarore, kapok idhi e yeng'o moro amora, bero moro amora nyaka ine ni nyiso laktar. Ni kata odoko ni wadwa timo yeng'o ni kata bero ni an ga kama. Wawacho ga pile e chenro mar penj laktar ni in e daktachi mokwongo, dendi en mari, inyalo winje, inyalo chiko ne iti, inyalo bedo ni osetim nonro moko. Samoro daktar midhire cha ok ong'eyo, koro en tiji mondo mi wach achiel ariyo adek moro miparo ni laktar ok oyudo kata laktar ok ong'eyo. Wakaw yueyo ka waduogo bang' thuolo machok nyakwara Mugia Jwang'. Wang' jo kidienje mopogore opogore kaka onego bed ni korido ke tijeni mapile, kapo nono ni en nyathi skul, kaka onego bed no somo, kaka onyalo ritore mondo mi ndalo mabiro kik owit teko mar neno, kik dhi mabor kata matin. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Ridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mama, en ang'o momiyo ino kidhi gi baba? Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare, nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo.
Oganda manigi yie, bedo joot kuom Kristo, kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, Sari Okinyi, mana e Ramogi TV. E piny magombo kod teko ok winjre, dhako achiel ema kwedo chenro mar piny. Kikitem chu. Adhi chu. Akweri gi muolo kikitem. Ema temo nyisi ni waromede. Ne ong'ado mar yudo migawo ma ji mang'eny paro ni onego bed mare. Kore dhi kawo tem. To aneno ka koro jani no nyalo kelo sida matin. Ok en nikech nyalo mare, to nikech en dhako. Ani kona ni ng'ama dhako nyalo yudo. Achuli mondi bikona ni dhako nyalo yudo. Kata obedo ni gik mang'eny geng'e, podi otamore dok chien. In bing'eya badi. Babo ng'eya. In ma piny ni bing'eya. Kara se mili. Wakoni Nikech ka piny owachone ni oyo, to owacho ni ne ane. Kiparo gi witin gi riekono. Chungi tim. Ne kinda gi lokruok e wi Nam Sinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. This early onset of political campaigns diverts critical attention from national development, shifting focus to the spectacle of election campaigns. Bishobe mag kanisa Kopere onyiso josiasa mondo were gi campaign momondo kendo gichwal chenro ne jopiny. Kuhakikisha nyinyi kwamba tutachukua msimamo ambayo italenga matakwa na haki ya Wakenya wote. Hiyo ndio tutafanya. Hakuna nyokonyoko. Raila osingo ni chung mar siasa modhi chiwo dhi bedo moluwore kod gik maduon buch ODM osebedo ka kedone. Joriemba piko e kaunti ma Migori onyono ni ok gibi chulo osuru ma kaunti dwaro kuomgi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital wantiere eye clinic kata clinic mar wang'. Ne wang'iyo kacha cataract, chiero gi dholuo mabende ne wang'iyo ni to en ang'o mathoth ne itimone. Wayudo ni en gagole mana kokalo kuom weche mag yeng'o kata bero. Kose ber en ang'o monego bed ni timo, en ang'o geni moko onego bed ni timo. Mago te wang'iyo kidieny mokwongo kachiel kod kidieny mar ariyo. Wachako wang'iyo ranyisi mabende kaponono ni neno to onego bed ni ringo idhi matek e osiptal. Kiwinjo rem masasa, kaiponono ni neno ka ogolo remo kata kaponono ni winjo koili iwinjo ka pogruok nitiere tem matek mondo mi idog e osiptal. Kama wantiere ni Nurse Rose Daher mondo mwang'e ne seche makoro otimni bero tineno kagima ineno ng'wengo ok ineno maber ahinya. Vision ni ok en clear kata iwinjo ka wangi ok en comfortable. Nyalo bedo ni chandruok en ang'o tenang'o monego bed ni timo kanyo bende. Erokamano. Bang' kosetimni bero tineno ka ok inen maler. Samoro gima nyalo timore ma moni neno maler, samoro pressure nyalo bedo ni nitiere e wang'i ma moni neno maber, kata ka iwinjo kamano to nyalo bedo ni lens ok kaka nonego bedi. Koro onego bi osiptal mondo daktari ong'i ane tang'o momiyo ok inen maler to ni neno maler mokwongo. Mama nyiso wani sasa maise osetimni bero mar chiero nyaki bed machiegni mokalo gi osiptal, nyaki bed kin kata nyaki bed motangi mora mora nyalo bet marache wangi tifwenyo mapiyo piyo mondo mi imany kony mapiyo piyo kapok odhi ahinya. Onego ibed machiegni go osiptal nyaka chop kama ne wawacho ni koro inyalo mi okay ni koro clinics jorumo bang' dweche 2. Mano koro ka daktari osegonyi ni nao you are okay, kuro we yath, kuro clinic, ibi mana ka chieng' mar clinic ni moro ochopo bang' higa, kata kopo ni in gi shida moro machielo madigom ni mondo ipimne daktari, tinyalo biro. Okotami biro ni dweche 2 oserumo, koro kibi clinic. Samora mora ma in gi chandruok moro, dhoot oyaw, inyalo biro mondo ipimne daktari. Clinic bodhi nyime kuom dweche 2 kata jumbe 8
ng'ato seche mobiro e clinic samoro timne surgery obedo successful, onge kod complications, onge kod symptoms kata ranyisi manyalo nyise ni gimoro rach. Ang'o timore seche mobiro e clinic, sasa mobiro e clinic? Sasa mobiro e clinic mana kaka ne wawacho cha ni nyaka wapim wang' ni to wang' neno machal nade. Nyaka wachak kama ne wachake kane wafwenyo ni in gi cataract cha. Nyaka wachak kanyo ma wa assess mwang'e ni to wenge nigi gineno nade. Nitiere moro man gi ng'ikruok kuom neno koso gin sawa. Mama no e gimitimo clinic ka clinic E clinic ka clinic nyaka watim mano. Kaito ka wa suspect ni pressure mar wang'i nyalo bedo ni malo. Kaluwore gi history misemiyowa kadipo ni legendary mari nitiere ng'ama nigi pressure mar wang' to nyaka kaw pressure as early as 35 years. Bedo ga kod cases ma ng'ato obiro mondo mi ogol ne chiro to onge kod pressure, kae to develop pressure to kosetimne yengo mar chiro. Ma ai dhi bedo treated nango, dhi bedo treated kaka pressure mar wang' kose na pressure mar ma u handle nango Nasrose. O develop pressure mar del koso pressure mar wang'. Mora, wacha gi mar del. Iro kamano. Ka jatuo o develop pressure mar del, onyalo biro kowacho ni wiye moro bare tok rum. Wabro pime ni to pressure mari chal nade. Historia mari gi pressure en nango. Nitiere ng'ama nigi tuo mar pressure. Koro kwasekawo history no to wapimo pressure. Kwa yudo ni in kod pressure mar del to warifai ir physician. Mondo okal kodi okenge moningo kalie mondo yud thieth maber gi yath mowinjore mondo pressure odoge wang'e. Ka en pressure mar wang' mobiro bang' bero, matiende ni samoro kaka oningo bedni pi mane wang' charingo nitiere ng'ikruok bed nodinore, to ibiro pimi koyo ni pressure idho to ibiro miyi yath maduoko pressure mar wang'no mondo kik pressure ni hiny neno mari. Emomiyo wawacho ni bi e clinic samora mora ma ikaw thuolo malach ko kibire clinic tin kod chandruoge gi, iwinjo rem e wang'i, okinen maber, to gini nya. Koro gimora mora miwinjo kok en kawaida, bi e clinic mar wang' mondo resi. Pressure mar wang' pono no biro nikech nitiere kamoro manodinore momiyo pig cha ok wuothe wang' kako nego bed no wuotho. Awinjo kwacho kacha ni onego bed ni mi yedhe mondo mi o control pressure mar wang'. Ang'o midhi tim mondo mi pig cha oring kako nego bed no ringo nikech wacho ni moro kamoro dinore. Ero kamano. Gimomi idhi mi yath. Yedhe gi nitiere kod kaka gitiyo mopogore opogore. Nitiere makomi to dhi yawo kama nodinore cha mondo yawre mondo pi oring kako onego bed no ringo. Ema dhi duoko pressure ni chien. Maka ato kochuno ni nyaka chak ber mondo mi oyaw kuonde modinore gi. To be nyalo ka bedo kod cases ma ni koro kanyo dinore ma nyaka tim ni bero. Bade ma pikale. Ok nyal bedo ka en nikech chiero manogolni. But nitiere joma ni kod tuo mar pressure mar wang' miluongo ni glaucoma. Manyalo bedo ni ringo e remo. To ka opo ni in kod pressure ni to setemi yedhe to ok ti maber, nitiere surgery minyal timni mondo mi oyaw kamodinore no. Tok dweche 2 kata tok jumbe 8 bro yudo ka ng'ato moro nyalo miye clean bill of health ni ano timni yengo kori dhi maber, kori inyalo dhi nyime kod tijeni. Magi oting'o tije duto te kaka exercise. Samoro ng'ato en athlete, en ng'at ma samoro en ja gym, en ng'at ma timo gik ma vigorous gi dende. Mago oyiene koso koro mato nyaka miye okang' machielo monyalo timo gie. Bang' wige 8 you are okay to go. But idhi chako mos. Ok idonje ga goko dichiel. Ok idonje ga goko. Wamule jogo matiyo kod computer. Nyithindo ma samoro pod tindo ma bende samoro neno TV gi weche inago. Ka entiere kod chandruoge negi kata joma dongo matiyo gi computer mang'eny. Ler mar computer cha ang' no chun nyaka kori rwak glasses ndalo duto te koso ang' no bed nang'o. Kaber ng'at matiyo kod computer mondo mi yud konyruok ti kod angolo mamiyo ler mang'eny
ok donji wang'i kaber. To bang' bero to mana kaka ne wasewacho ni itiyo gangolo cha mamiyo ler madonji wang'i tin. Ti gangolo no nyaka chopi chango maber. Bende wanyalo ga bedo kod cases mag dry eye, Nurse Rose. To ka wantiere kodgi, mori nyalo leronwa gi dhulu mayot ni gi nyalo bedo ang'o kata ocular surface? Erokamano. Ocular surface disease. Ocular surface. Mano nitiere gik moko gin kaka growth moro grow e wang'i, dongo e wang'i, e pien wang'i ma iye iluongo ni conjunctiva. Nyalo dongo. To magi nitiere kaka inyalo konygi, nitiere ma inyalo bar kaeti dang'o oko, bende nitiere kama pod inyalo tiya gi yath mathire. Kaeto to dry eye, to mano tiende ni pi wang'i samoro nigi ndhadhu morew. Nikech pi wang' onego bed gibed aina adek. Gik moko adek e iye. Moko adek e iye. Onego bed gi mo. Mo tamo pi wang' cha mondo evaporate. Kaeto onego bed ma poth kako thinyo. Ma miyo pien wang'i kata kaka le wang'i to pasore apasa mayom. Ok iwinje shida mora mora. Kaeto mar adek en pi. Wang'i dwaro pi. Mana kaka wawacho ni del about 80% en pi. Wang'i bende nigi pi. Koro magi gik monego bedi. Koro ka nitiere moro modok piny, ka mo mano onego bed ni nitiere mondo tam pi wang' evaporate cha odok piny, to ng'iso ni koro pin ka pi wang' ogol mondo mi obed ni lubricate wang'i to ofuyo piyo. Koro nyaka imedne pi wang' miluongo ni artificial. Mondo mi osik koyom, onyalo tiyo kaka onego bed notiyo. Giwok ang'eyo ni artificial ni tibro ti kode kuom thuolo marom nade koso koro ibo tiyo kode kuom ndalo duto te mag ngimani? Erokamano. Luwore gi higa. Mana kaka wawacho ni kaka ng'ato medo dongo, gik moko mane dendi mane Nyasaye ochweyo dok piny. Koro mana kaka pi wang', ndhadhu mar pi wang' ni embe chakre higa 40 ka koro dhi mbele to ndhadhu go dok piny. Koro mondo mi isik ok iwinj chandruok e wang'i, nikech sama in gi dry eye tidhi winja ka wang'i moko. Nikech otuo. Jok moko kochiewo e nindo to moko otiyo gi lwete mondo mi oyare. Seche moko bi winjo ko oili, isiki dwa mana igwonye. Kuom jomoko bende osiko ogolo gimoro marachar. Osiko mane bath wang'i ka, nikech wang'i otuo, mo mantiere onge gi ndhadhu moromo. Kaeto seche moko iwinjo ka wang'i chwore, iwinjo maka gima kite nie wang'i. Kuyo. Koro inyalo tiyo kode as long as samoro amora miwinje ti idhi kao artificial tears. Nurse Rose, adwani mondo mi koro wang'ane kaka wanyalo rito wang', general eye care. Waseng'eyo kaka wanyalo rito wang' kapono notimni bero mar chiro. Koro kaka wanyalo rito wang' mondo wabed kod wenge mabeyo, ok wabed kod dry eye, wang'eyo kaka wanyalo rito wenge wa mondo nen kata gisavwa kuom ndalo mang'eny, kuom higni mathoth, kanye kaka makoro wantiere ka watieko chenro. Erokamano. Wengewa mana kaka nwasewacho ni wang' en fuoni maduong'ie moloyo. Ma ka ionge kode to onge kaka inyalo sudo kia kaka idhi kacha. Koro nyaka warit wengewa. Rito wang' en mokwongo nyaka wa maintain ler kata hygiene mar wengewa. Ka wachiew nyaka waluok wengewa. To kwa luoko wang'wa bende seche moko kawie sabun luok godo mondo modhi madiponi nyalo tuo e tie yiergi owuog oko. Koro inyalo tiyo gi mild shampoo, ok mager ahinya ma ang' dungi, mondo mi iluoko godo nyaka tie wang'i kama irudho gi kitamba moro maler. Mano hygiene mar wang' nyaka waluok wengewa. Machielo monego watim ne wengewa, onego wabi e clinic. Wacho ni ka en nyathi ma below 6 months, at 6 months kel nyathi e clinic.
ng'ama ng'ongo from 5 years to 18 once a year, unless okowacho ni kawacho kamano to koro kikibi nyaka chieng' igaro ka in gi chandruok to bi ki higa 60 higa ka higa bi mondo ka dipo ni cataract chako dongo to inyisi chon koro ibedo prepared e pachi ni chiero nitiere wang'a to ibiro gole chieng' moro kaeto mana clinic ne mabiro konyowa maber. Ng'ato wi nyalo wili gi gik mang'eny mowache chenro ni, gimoro achiel ma wiwa kik wil godo Nurse Rose. Rit wang'i dhi e clinic. Ka in gi chandruok moro amora ringe clinic. Namba awacho kopo ni in gi chandruok moro amora inyalo go simu mondo wamire paro kaka wanyalo konyore. Samoro inyalo winjo wachni tibor gi Jaramogi. Anyalo bedo gi ng'eyo ni to ichiegni gi hospital mane mar wang'. Anyalo ng'isi ni ringi dhiye kama mondo iyud konyruok. Namba ni mar simu Nurse Rose? Namba na mar simu Safaricom 07 21 40 86 95 kata 07 86 53 52 1 Eruru kamano jokanyana. Erokamano Nurse Rose, aduoko ni erokamano makende kendo en wach maduong' ni warit wengewa. Ne Nurse Rose erokamano mathoth ne jogo picha mawa Bensu Mulindi erokamano Kamau kama erokamano ahinya ne jagono mochung' ne weche mag ler mar klinik kama wantiere Newton. Washira erokamano ahinya ochung' ne weche mag duol. Makeup Wendy Akinyi erokamano ahinya. Kapiewa makawuono en Eugene. Ne director na Philip Ochieng erokamano ahinya. Ne producer na Perpetual Koth Nyameja kamora mora ma intiere aduoko erokamano mathoth. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni rit wang'i. Iluonga ni Ruth Otieno. Oriti Masane. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kushobile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Mama, enang'o momiyo ino kidhi gi baba? Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare, nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more.
Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilike polis timang'o. Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Yes, ajuri. Pape. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watire wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. E piny magombo kod teko ok winjre, dhako achiel ema kwedo chenro mar piny. Kikitem chu. Adhi chu. Akweri gi muolo kikitem. Ema temo nyisi ni waromede. Ne ong'ado mar yudo migawo ma ji mang'eny paro ni onego bed mare. Kore dhi kawo tem. To aneno ka koro jani no nyalo kelo sida matin. Ok en nikech nyalo mare, to nikech en dhako. Ani kona ni ng'ama dhako nyalo yudo. Achuli mondi bikona ni dhako nyalo yudo. Kata obedo ni gik mang'eny geng'e, podi otamre dok chien. Bing'e badie. Babu ng'eya. In ma piny ni Bing'eya. Kara se mili. Nikech ka piny owachone ni oyo, to owacho ni ne ane. Kiparo gi witin gi riekono. Chungi tim. Ne kinda gi lokruok e wi Nam Sinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court. We have a tieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil ka del war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak mago Ratil piny. One was got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai.
Oy moronya kora moge juang kamora mora maintiere ageno ni odiochieng mari odhi makare agwakini machiegni weche manyien mag angichwelo kama bende waiko ni weche mopogore mosebedo kadhi nyime kamotingo limbe mar jatend piny mabende ponne nitiere kadho wadh nam chumbi kachiel koda nyasi maduon bura mar ODM mane obagi e gwenge mag imbo mar Kenya. Warangane moko mweche mawamiyo pek. This early onset of political campaigns diverts critical attention from national development, shifting focus to the spectacle of election campaign. Bishobe mag kanisa kopere onyiso josiasa mondo weregi campaign momondo kendo gichwal chenro ne jopiny. Kuhakikisha nyinyi kwamba tutachukua msimamo ambaye italenga matakwa na haki ya Wakenya wote. Hiyo ndio tutafanya. Hakuna nyokonyoko. Raila Osingo ni chung mar siasa modhi chiwo dhi bedo moluwore kod gik maduon buch ODM osebedo ka kedone. Joriemba piko e kaunti ma Migori onyono ni ok gibi chulo osuru ma kaunti dwaro kuomgi. Tujikodwa namba mar ote machuo kama enaria deka uchiel nono kao kamano bende wayudore achiel kachiel e mbui mar YouTube, yudwa kanye mbui mar Facebook, inyalo yudwa bende e mbui mar X kachiel koda Instagram kod TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Kawachako ni riwruog bishobe mag din jokopere koro kwayo josiasa mapacho kam mondo miyo weregi wach matimo campaign mohiu kagi kodi gima duong' ma Kenya dwaro sani en kete tim chenro mabiro konyo e bero uchumi mapacho kam. Jodolo ne loso Mombasa kama ne gisidhi ayanga campaign mar tim mar ikruok ne nyasi mar ndalo 40 mag tweyo e kind oganda jokopere. En report mabende Joja Oko kowuok Mombasa losonwa kendo sama wayude to wabiro keloni report no kod kukumare. Kao kamano wadhi nyime kama jatend piny William Ruto onyiso josiasa mariwore mar loso duond bura ma pingo piny owacho mondo many mise motegno maginyalo tiyo godo e sero ombulu kuom Kenya kar siko kagiluongo nyinge e kinde romo maggi. Ruto mane loso e kaunti ma Taita Taveta kama ne oyango e gedo mar apaya gwenge makono owacho ni sani oketo maino mare riwo oganda Kenya duto kanyakla kod tero chenro mag dongruok e kuonde duto mapacho kam. Joyce Oduor ni kod ler mathoth. E odiochieng mar 5 mar limbe mare e counties makadho wath nam chumbi, jatend piny William Ruto nochalo ka ng'ama nyiero josiasa ma oriwore mar loso duond bura mapingo piny owacho kowacho ni giwuondo jopiny. Ruto onyiero mokalo romo manobag nyoro mar yango duond bura manyien mar PLP kowacho ni josiasa manoromo kanyo noketho seche mathoth kaluongo nyinge e kinde romo no. Ile chama wanajaribu kutengeneza wanaongea masaa 4. William Ruto 4 hours. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto? Ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa mimi nataka niwaambie wale jamaa na niwatangazia wa Kenya, hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli. Watafute chama na jina yake wapatiane. Ruto onyiso josiasa go moriwo jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, jatend PLP Martha Karua, Kalonzo Musyoka mar Wiper kaachiel kod Jimmy Wanjigi mondo los mise motegno kao kamano to chenro magi biro gore e Luanda. Na watafute sera, na watafute mpango, na watafute vision. Otherwise wataungua. Bende notiyo kod thuolo no e goyo debe ne chenro mage konyiso kweth mapinge mondo gin bende ginyise Kenya gigo maginyalo timo mopogore gi mage kar siko bogo sirikal mare gi weche mag ng'anyo kendo chwalo siasa mag akweda mag dhoudi. Sisi barabara ndio hii tunajenga. Yenu mpango yenu ni gani? Yetu affordable housing inasonga mbele. Yenu ni gani? Hapa mambo ya universal health coverage tunaendesha Kenya. Yenu ya mbadala ni gani? Sisi tumepanga ajira ya hawa vijana kwa affordable housing, kwa digital jobs, kwa export of labor, kwa mambo ya manufacturing. Mpango yenu kwa vijana ni gani? Ama munapanga tu maandamano? Speaker mar Senate Amason Kingi mane otene e limbe no okwedo jotelo mapingo piny owacho
kowacho ni e kinde ma okalo chien ne gimako lemo madongo e sirikande manosekalo, to kata kamano onge gik mane gitimo maginyalo siemo ne jo Kenya, to sani gine magitelo e kwedo chenro mag Ruto. Katika kikao kile tulikuwa na former vice presidents wawili. Katika kikao kile kilikuwa na watu waliokuwa mawaziri tena wizara za nguvu wakati ule. Lakini hakuna chochote ambacho wanaweza kuonyesha Wakenya wakati walikuwa katika ngazi zile ambazo waliofanyia Wakenya. Absolutely nothing to show for their record. Leo hii wao ndio wanakuja wanamkosoa rais, na walipokuwa ndani ya mamlaka walishindwa kutimiza. Ruto nyiso jotelo mamoko mondo sire lwedo mondo gichwal chenro mag dongruok e konde duto mapachoka, kowacho ni piny Kenya sani koro dwaro lokruok, gino mokete maino mare mar neno ni chenro mag gedo mag apeyni, thieth, somo, pur e kin chenro mamoko obedo makare e pachoka ne oganda dhoudi duto maonge deo wanga. I want to tell fellow leaders, let us unite. The country wants transformation. I am focused on the transformation of Kenya, on making sure that these roads are built in every part of the Republic of Kenya, on making sure that there is equity and equality in every part of the Republic of Kenya. Jatend piny bende owacho ni sani oketo maino mare e riwo jo Kenya, gino momiyo noloso sirikal mamanywanda. Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani, lakini hata na wao tumeshikamana ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mambo ya maendeleo ni ya muhimu kuliko faida ya kiongozi ama chama. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kapod wantiere kadho wadnam chumbi waduok lipodwa mokwongo mane wasingo mi kod kukune kamari uruog bishobe mag din jokopere koro kwa jo siasa mapacho kamondo miyo weregi wach mar timo campaign mohiu kagi kodi gi maduong ma jo Kenya dwaro sani en keto e tim chenro mabiro konyo e bero uchumi mapacho kam. Jodogo ne loso Mombasa kamane gisidhi ayanga campaign matimo ikruok ne nyasi mar ndalo 40 mag tweyo e kind oganda jokopere. Joja oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. En nyasi moyedhi mane obagi Mombasa gi riwruok bishobe ma jokopere mar timo campaign moyedhi mar alam e kinde mag ndalo 40 mag tweyo. Kai ne en miel kod were nyasino mane ochakore kod wuoth mane ochomo alap Mama Mangina kuma ne obagi alam moyedhi. Kotel nagi kod jakomgi Maurice Mohatia ma en Archbishop ma Kisumu, jodologo ne okoni achiel kuom gigo makidek chako thiro dongruok ma pacho ka en campaign mohiu ma josiasa osechako timo ka achiel kod rem kedo gi mibadhi ma pod ogurore e pacho ka. This early onset of political campaigns diverts critical attention from national development, shifting focus to the spectacle of election campaigns. We categorically condemn all forms of corruption that rob our people of their God-given rights and obstruct the path of just society. We ask the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, and other relevant bodies to enforce anti-corruption measures rigorously and impartially. Midhiero masani okwako sekta mar thieth gikone chalni timore bang' piny owacho sidho chenro manyien mar SHA magikone chalni ne orumo mapiyo kapok otim ikruok malong'o. Gidwani kaber to koro piny owacho lok chike motenore kod kaweche mag thieth mar temo bero sekta no. As Catholic bishops, we are still very unhappy that our hospitals, which serve mainly the underprivileged, are ground in because the government is not keeping its promises to remit funds owed to them. We think this system will only weaken our hospitals more by reducing the patient numbers while not offering a better health care to our people. We therefore request for a review of the Health Act. The haphazardly coordinated health sector is too dangerous and a threat to a healthy Kenyan population. Wach rochruok magarita to chutho nek makinde ka kinde kod tim mar lalapoya nono gi jopiny gikoni en gino ma piny owacho e bwo migawo mar arita onego kaw matek.
Kata kamano, negipuoyo okang' ma piny owacho okawo mar chuko kamati moyiedhi mabiro yiero commissioners mabiro tayo yiero ma pacho ka. We come out once again to express our profound dismay over the incidents of abductions and extrajudicial killings that threaten the sanctity of life in our nation. The government authorities and private sector stakeholders have to engage in comprehensive, transparent dialogue and implement sustainable strategies to bring down the costs of living to manageable levels. We commend recent initiatives such as establishing an IEBC election panel. These steps are certainly exist in the restoring faith in our democratic institutions, but more is needed. Kai ne bende gikwayo oganda duto mondo mi owuog oko mar timo alam makende ne Papa Francis madende pod lit. We finally call upon all Catholics and all people of goodwill to continue praying for His Holiness Pope Francis, whose health still remains in critical condition, that the healing power of the Lord may be upon him. Bang' sidho ayanga campaign mar ikruok ne ndalo 40 mag tweyo, jodolo mag kanisa jokopere koro kwayo piny owacho mondo mi oketie maino mar bero uchumi ma pacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko. Ka wadhi nyime ni duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC oyango chenro mabiro konyo piny Kenya goyo okang' e rakruok kod mibadhi. Kwan omenda duto madwarore mar keto chenrono e tim oyangi ni en $674.4. Kaka jafwambo mar Refinya Kidilero, jatatije mar EACC Abdi Mohamud owacho ni achiel kuom yore mag tieko mibadhi en chwalo omenda maromo ne riwruoge duto makonyo e lweny mar kedo gi mibadhi kod neno ni lwasigi mar tich ni kare. E kar bagoromo ma KICC nyo en nyasi machiwo ayanga chenro kod okenge ma piny Kenya biro tiyogo e kedo gi mibadhi. Nyasi no nyo yuor kod jokanyo e sectors mopogore opogore kaka duol mochung'ne solo osuru pacho ka KRA, apis Attorney General, apis janon buge sirikal kod bad migawo makedo gi mibadhi e riwruog pinje Afrika. Koloso e kinde nyasi no, wendo Modhial Dorcas Oduor mabende e Attorney General ma pacho ka wacho ni chenro no moyang kod duol makedo gi mibadhi EACC en ranyisi ni piny Kenya oikore makare mar rakore kod mibadhi. These vices drain public resources, erode public trust, and stifle economic growth. Through this plan that we are launching today, we are sending a clear message that Kenya is resolute in its pursuit of an integrity-driven society. Moko kuom okenge ma apis Attorney General oseketo oting'o chuogo committees machiwo puonj ne oganda jo Kenya e counties duto 47 e yore minyalo geng' godo mibadhi. We are also undertaking anti-corruption campaigns and have established county anti-corruption oversight committees in all 47 counties to educate, sensitize and create awareness on corruption in the counties for purposes of effecting a fundamental change. Korka kore, jakanyo mar board mar bad migawo mar riwruok pinje Afrika AU makedo gi mibadhi Kwame Senanu oyango ni AU biro chiwo thuolo ne jokanyo mag duol makedo gi mibadhi EACC mondo mi gilalre gi pinje moko kaka Ghana kod Rwanda mabende osetiyo gi chenro makamano mosekonyo chwalo dongruok. Having a strategic framework like the Kenya Integrity Plan and publicizing it will definitely enhance public trust in governance and government institutions. We intend to actively support and collaborate with the EACC and KLIF regarding efforts to build a more transparent, accountable, and corruption-free nation. The AUABC will leverage platforms to share information on good practices identified from the implementation of executing your Kenya Integrity Plan, with the intention of deepening regional integration as well as bolstering our continental efforts to eradicate corruption and to promote good governance. Kaluwore gi jatatije mar EACC Abdi Mohamud, onge mar aluora makare matich kod rem chwalo omenda moromo ne EACC en achiel kuom gigo mosemono duol no goyo okang' e rakruok kod mibadhi. One of the key strategic interventions requires us to strengthen
enforcement and oversight institutions responsible for combating corruption and promoting accountability. This means not only ensuring that they are adequately funded and also operate in a conducive environment. Jakom maduol makedo gi mibadhi David Oginde kata kamano olero ni kedo gi mibadhi e piny Kenya biro dwaro ni jokanyo kod ji duto oriwo lwedo kanyakla mana kaka en kit oganda jo Kenya. One of the unique attributes of Kenyans is our ability to unite and work together to confront and overcome challenges that stand against us. I believe if we unite in this same spirit, we can rescue our nation from this existential threat. Piny Kenya koro chako wuoth machielo makedo gi mibadhi. Wuoth madwaro mondo mi okete tim okenge manyalo tieko mibadhi. Penjo maduong' en kapo nono wuodhno biro nyago lemo koso biro dong' mana kaka singo. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Higni maromo 30 nyaka ne mine pinje duto bed kod rombe ma Beijing, China e higa mar 1995 mine ma pacho ka nigi more wi okenge ma winjruok mane oketi kono osekelo ne ngimagi. Giwacho ni wuoth e jiwo dongruok mar joma mine ok osebedo mayot. Kata kamano, okenge mosego gin mago mosekonyo oganda. Jailieta chiwo mathoth ewi romo mane otelie kod riwruok mar maendeleo ya wanawake mane otelo ne wuodh jo ogandago. Magi moko kuom mine manotelo ne chenro mar chako wuodh dongruok mar mine kokalo winjruok manoketi e romo maduong' mar mine e higa 1995 e boma ma Beijing e piny mar China. Romo makamae mane ng'iyo jiwo dongruok mar mine ne owinjore mar keto mise maromo 12 mane dhi konyo e chenro gi. Wawuoyo gi mine mondo ging'e ber mar bedo ni gin bende gin gi right gi. Gin gi right mar go kura ne miyo wadgi. Gin gi right mar ni ka ng'ato koso ne to nego bed ni o report ng'ani to the authority. We must be very intentional in involving and targeting the grassroots women. And here is what Maiwo has been able to implement in the 12 critical areas over the last, let me talk of the 10 years I've been in office. Pacho kae kawuono kokale misegi, mine ma Kenya osedongore e pewe mopogore moting'o mar siasa masani mine ma iyiero ni malo kopim kod higni machien. Because of the 2017 elections, we were then able to come up with the first 3 governors, Governor Charity Ngilo, our late sister Laboso, and Governor Anne Waiguru. We were able to get a senator, MCA, and we got 49 women nominated courtesy of the work we did, including now we have Beth Siengo, Margaret Kama, and Ifo Bara. Those have been our girls. Lokruok makamae giwacho ni obiro kokale chike manokete katiba manyien mabende osekonyo e dongruok mamoko ne joma mine. We have also enacted laws courtesy again of you eminent women who went to Beijing. We have had laws like Sexual Offences Act, which we are currently reviewing. Prohibition against FGM, we have had policies, and these ones have helped in ensuring that the girl child, that women are protected and that their freedoms are protected. Magi osemiyo telo mar mine omedore, ka mine sani omako lemo madito moting'o gai madoho kaachiel kod Attorney General maduto gin mine. You look at the judiciary, I think 54% leadership is composed of ladies. When you look at, for example, the CJ, Chief Justice is a lady for the first time. We have a lady who is a Chief Justice. Attorney General, for the first time, we have an AG who is a lady. Actually, if you remember, during the swearing in of His Excellency, the Deputy President, the podium had ladies only. You remember that? Kata bedni okenge gi osego mochopo mine kama gintie sani, fuok pod nitiere ahinya e lwenje majoko joma mine. While much progress has been made, there is still work to be done to ensure that women can live with dignity and engage fully in society. However, there's a concern. You will agree
that the gender-based violence issue remains a challenge in Kenya, and addressing this will be very essential for achieving gender equality overall. Sama piny ngima ikore ne nyasi mar odiochieng' joma mine juma manyien, pod idwaro mondo go jek wuoth mar jip kod dongruok joma mine e pewe duto, mine e gwenge duto kod mine e lemo duto. Jailieta, Ramogi TV. Kapod ntiere weche mag kit chwech en ni riwruoge mochung'ne kedo ne ratich mine nobago ng'anyo mamuol ka kwedo timbe mag rocho ratich oganda ahinya to mine. Ng'anyo mamuol nobagi kar dak ma Kibra kama ne gichako e alwora ma Kibra South nyaka Kianda ka gisundo piny owacho mondo wuog oko mar chungo timbe makamago. Giywak ni kinde duto oganda madak e kuonde dak ma ongohore ema hinyore kaluwore kata ka gikale matek kaluwore kod wach rocho ratich oganda. Gimedo kwayo bad migawo mar arita kod mano mar doho mondo ne ni jogo oyudo ratich gi kendo chulgi. Nilikuwa kwa ballot 2017 koro wantie kae kwa rango 2027 mondo wa end sexual and gender based violence e communities mwa ae nikech ma en gima rach to en gima miyo jok mamon ok nyal sudo mbele jok mamon odong chien nikech samose repi onge kaka inyalo tiyo samose repi teko rumo samose repi ok inyal somo wikwot koro inamaanisha ni wan dreams wa bedo shattered nikech jok machuo wacho ni gidwa tiyo gi sexual and gender based violence mondo gitiek joma muon. Koro wawuoro niya be wabro tieko higani kaka mine moloyo to be mine motegno mine manie siasa mine manie ohala mine matiyo ka koro chuo nego wan nikech wan mon chuo nego wan nikech wakwa winjore kodgi be wabro bede piny ni wakwayo serikal wakwayo raisi wakwayo jotelo te mondo gikony mine mondo ji owenego mon. Tukisema tosha ni tosha. End femicide na tunasema end femicide na tunakwambia rais declare femicide as a national disaster. Nyakaramogi tok lipot makamane matero waywe mokwongo chenro en marang'ich weleno ka ote donjo Karamogi Steve Oburu kane Uyawi Beach wacho ni Ruto gi Raila otim kaka gidwaro wan waol an Esther Bishop bego ni kare erokamano Baba Kiketho die Marona Tela ka en Marakwet Ramogi TV Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyenyore Mosnaja Wadasara Otieno gi Archbishop Odhiambo Gura gi Jagoro Samuel Atongo gi Olo Oyanda wamor kodi kaka weche biro eyo maber waneno habari ka wabet mos e dala ka juluka Jona PD Simfroza neno makare umoja Kerbagni omako osigo gichwang eno yukore dhi dala jo Kenya paro ni mano en mana paro mari kaka janeno kendo kaka ja Kenya Nyakaramogi kao kamano wakao yweyo mokwongo kikidhi mabor pod wantiere koda weche mathoth ma pod wadwani mondo walernu. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Wasna nyako bende in wi baradier mokwongo in pando wakae gi machal kama to kata sech ma pod wan wawuoye ni waonge ranyisi ni Raj en wuon Prince to koro sani in iwacho ni ok ber ka Prince fwenyo ni Raj gi Saher osekendre. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road.
into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. E kinde ma johera mag ODM rito gi liyo yo mar siasa ma ogai margi Raila Odinga dhi chiwo e juma mabiro. Raila osingo ni chung' mare mar siasa ma odhi lando dhi bedo mano ma oluwore gi weche ma ODM osebedo ka ochung'ne. Jakom mar ODM Gladys Wanga otemo lieko ne jopiny chung' ma Raila dhi kawo ka giwacho ni ODM biro chung' kod jatelo ma orwako Raila. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jodito mag ODM osemo wang' josiasa mag duond burano mosebedo ka bayo weche mag achaya ne jowetegi. E kar chung' od bura ma Funyula e kaunti ma Busia, rangi mar machungwa omako piny, ranyisi duond bura mar ODM e mathum wero. E nyasi mar dhialo higni 20 nyaka ne nyuol duond bura mar ODM, ogai mar joka machungwa Raila Odinga otiyo kod thuolo makamano mar singo ne johera mag ni chung' ma odhi kawo e weche mag siasa e ndalo mabiro dhi bedo mano ma olure kod gigo ma ODM osebedo ka kedo ne pacho kae kaachiel kod bero ngima jopiny. Tutashauriana na nataka kuhakikisha nyinyi kwamba tutachukua msimamo ambaye itakuwa italenga matakwa na haki ya Wakenya wote. Hiyo ndio tutafanya. Hakuna nyokonyoko. Baba akiendelea with consultations. Baba hakikisha kwamba haki imetendeka. Swala moja peke yake. Tafadhali wote ambao waliumia na wote waliokufa, tunauliza kwamba katika consultation hiyo wafidiwe. Baba, sasa hii unafanya consultations katika nchi nzima. Fanya consultations na ukirudi utuambie ni left tutaenda wapi? Wanachama wa ODM, baba akisema left tutaenda wapi? Na akisema right tutaenda wapi? Na vijana, baba akisema fire tutafanya nini? Emano ma inyalo wacho ni en leso ne jopiny buoyo mawiye, jakom ODM Gladys Wanga, jolup ogai mar ODM Simba Arati kod Professor Peter Anyang' Nyong'o olando ni ODM dhi timo duto manyalore mar kawo loch e yiero maduong' mabiro. Tunasema kwamba mgala muue lakini haki yake umpe. Mtu anaitwa William Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya alijaribu sana kuhakikisha kwamba umechukua kile kiti kule EU. Kwa hivyo tunamshukuru kwa sababu yeye ndio rais na vile alijaribu la alikuwa anatetea Kenya. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, asante kwa lile ulilofanya pale EU. Nimesema nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza mwelekeo. Tujue mwelekeo, sio? Sisi si watu wa kufuata watu hovyo hovyo. Tunafuata watu na sababu. Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo. Na vile vile sisi tumekuwa tukitetea haki ya wananchi wa Kenya. Na tutaendelea kutetea haki ya wananchi wa Kenya, sio? Magetimore kinde ma weche osebedo ka fuong'ore e pacho kae ni duond bura mar ODM chano loso riwruok mar siasa kod piny owacho mar Kenya Kwanza motelo ne yiero maduong' mabiro. E ranyisi ma kende nitiere gwenyruok mar paro e kind jokanyo mag duond bura mar ODM, jodito mag duond burano ojiwo jokanyo mag ODM mondo lu kido kod time mag ODM kendo golo siem e jogo mabiro dhi ataro kod kido mag ODM. Chama ambacho kinabuniwa tu eti kwa sababu ya uchaguzi haviwezi kudumu. Ni vyama ngapi tumeona hata wametoa marais lakini sasa hivi hawapo. Chama cha PNU cha Kibaki kiko wapi?
Ywarruok ma piny osebedo e duond bura mar ODM e kind jood bura masiro lwedo okang' mar tiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza kod mago makwedo chenro makamano. Chris Owino, Ramogi TV. Familia moro e kaunti ma Nakuru e kar chung' od bura ma Molo Sachangwan yuago ratichgi higni 2 bang' ka wuodgi ne ochiel gi magina kod obila marito bunge e bungu ma Koibatek Eldamaravin kaunti no ma Baringo. Dennis Kipkemoi, rawera ma jahigni 21 ne ochiel kod magina e kinde mane odhi gonyo jamni e bungu no. Gi sani giseyo kwach kich e gwenge mag Eldamaravin e koso keto wang'gi ewi wachno kata obedo ni ne gigoyo lipot kendo ne osingnegi ni biro tim nonro. Isaac Okech ni kod mathoth. Ka en dala Roslyn Koskei, kama osedake kod nyithinde 6 e higni mathoth. E higa 2023 e sa odhiambo, ne owuok dhi umbo pi kaachiel gi wuode Dennis Kipkemoi e bunguni ma Koibatek ka wuode to ne dhi gonyo jamni mane kwayo. Dennis ne ok ong'eyo ni ne dhi wuok kod ng'ol mane lok ngimane nyaka chieng'. Nisikia risasi akiwaka, mtu mwingine alikuwa anatokea kutafuta mbuzi. Akaniambia mtoto yako umeumizwa. Nikawacha maji kwa mtoni, nikakimbilia kuangalia mtoto. Kuangalia mtoto, nikakuta mtoto ameumia. Sasa nikaita boda, akakuja kunipelekea Awe. Baada ya Awe akaniambia siwezi kutibu yeye. Mupeleka Nakuru Medical. Kijana huyu alikuwa ni mwanafunzi na tangu apigwe haongei. Risasi ilitokea upande wa kulia ikatokea kishoto chini ya matunda ya hawa hii. Pigwa hapa ikatokea na iko hata inaonekana hiyo alama mpaka saa hizi. Wuoth mar manyo ratiro ne familia ni ma odak e chano osebedo matek ahinya. Dennis ne oringo e od thieth maduong' ma Nakuru Referral, kama tok juma achiel ne oyiene dok dala ka odong' kod mbala manyaka chieng'. Gie sani, familia no dwaro ng'eyo ni nonro ewi wachni ogik kanye to kod yudo ratichgi. Baada ya mama kuchukuliwa makaratasi na maafisa wa forest, mpaka leo hii hakuna haki ambayo mtoto amefanyiwa. Tunaomba umma, hasa the Minister of Internal Security, Mheshimiwa Murkomen, tafadhali tunaomba chunguza hii kitu ambaye hawa maafisa wanafanya. This is very bad. Imagine mpaka saa those people are working freely. Kane uoyo e yor simu, jatendo kwach kich bade ma Koibatek Richard Cheruyot oyango wachno kowacho ni gisetieko nonro. Ka koro nyinge 3 mag obila mag bunge mane otud kod timno osechwale apis mar jatabuche maduong' ODPP. Familia ni gie sani to pod rito mondo Dennis oyud ratiche tok monj makamano. Isaac Okech, Ramogi TV. Mama, enang'o momiyo ino kidhi gi baba? Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare, nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Gloria Sakwa, nikiwa mkulima mkazi wa Bungoma. Usikuwa naamini ni kama inaweza kuwa kitu ya ukweli. Huwa naona tu kwa TV watu wakicheza wakisema wameshinda, nikajaribu na 50 bob. Huwa natamani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara. Si mchezo ya wanaume, hata ukiwa mama utacheza na utashinda. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18.
WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Osechango. Jatuo ingone malich. Enda uombe Mwenyezi Mungu. Biro mana rumo. Rumo kitam. Biro rumo. Nyasa is not your cousin. Nyakochia. Pidh dichuo. Toki ng'eni ok inya pidhe. Wena jomoko pidhnigo. Ing'e ng'ama nyalo pidho nago mondo afund lepe mondo aterni. Don't care. I don't exist in your life. Hano kan classy. And teach manono. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. E piny magombo kod teko ok winjre, dhako achiel ema kwedo chenro mar piny. Kikitem chu. Adhi chu. Akweri gi muolo kikitem. Ema temo nyisi ni waromede. Ne ong'ado mar yudo migawo ma ji mang'eny paro ni onego bed mare. Kore dhi kawo tem. To aneno ka koro jani no nyalo kelo sida matin. Ok en nikech nyalo mare, to nikech en dhako. Ani kona ni ng'ama dhako nyalo yo. Achuli. Mondi bikona ni dhako nyalo yo. Kata obedo ni gik mang'eny geng'e, podi otamore dok chien. In bing'eya badi. Nabo ng'eya. In ma piny ni bing'eya. Kara se mili. Wakoni nikech ka piny owachone ni oyo, to owacho ni ne ane. Kiparo gi witin gi riekono. Chungi tim. Ne kinda gi lokruok e wi Nam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni wadhi e kaunti ma Migori kama ten kaunti no dhi nyime kod twak kod joriemb bodaboda mondo chul osuru mar Sh50 juma ka juma. Kata kamano moko kuom joriemb bodaboda to onyono piny ni ok ginyal chulo osuru nikech ten kaunti ma Migori pok ochopo moko kuom dwachgi. Jojuma nigi ler mathoth. Kuom higni malo abich joriemb bodaboda subkono ma Suna East, Suna West, Uriri kaachiel kod moko gwenge e gwego ma Kuria ok osebedo ka koro chulo osuru ne kaunti ma Migori. Mae ne obiro nikech rem mar ten kaunti ma Migori chopo moko kuom gigo eko mane gisebedo ka gidwaro kuom higni 5 mokalo. Ten kaunti ma Migori ka otele kod gavana Masano Chiloyako osebedo katemo bedo kod twak kod moko kuom joriemb bodaboda mondo gin bende koro gigol osuru maromo Sh50 kuom juma ka juma. Wasetimo bura gi romo mowinjore maber adhi mbele tainya wuok tich wadhi chako program mar solo osuru. E kinde ma juma achiel mokalo, tend kaunti ma Migori ka otel kod gavana Chiloyako ne obedo kod romo kod moko kuom joriemb bodaboda mawuok e sub kaunti ma Suna East, sub kaunti ma Suna West kaachiel kod Awendo kama joriemb bodaboda ne ogolo paro mopogore opogore. Wayudo presa ni kuonde moko ijuoge kuonde moko ok ijuoge. Yie losnwa kanyo to wan bende akwayi kaka chungani. Yie imiwa bonus mar dweche 6 wambe wayue jomoko mondo ijuogie. You watch driver's license through jotelo gi cooperative wadwaro ni mapiyo wayuda ne list ma ji opuodho kata kidwaro kata ka gibed ni gin ji 50 kata ji 100 Awendo madwaro rongo 100 kamano to wakoni jogi otere kos makama. Driver's license en gima muhimu kabisa. Moko kuom joriemb bodaboda e kaunti ma Migori ka otelne kod jakom margi Jacob Mondi to pod oramo ni ok ginyal chulo osuru. Wang'eyo gimomiyo pod wachung' kar tiendwa kendo wawacho ni weche mag osuru pod nwaketo thenge. Wachung' kwaling' nikech nitiere winjruok mane waloso gi jatendwa mar kaunti to mago pok notimore. En adiere ni osuru ne wawacho no dwok piny but wadwaro receipt manyisowa ni osuru ni odwok piny mapok wayudo nyaka sani. Giwacho singo mane omigi kod gavana Masani Chiloyako e kinde mane otimo kampen mare koro pok ochopo. Gik mane miyo juok chung' en ni ne wadwaro ni osuru no osedwok piny to machielo nyaka ne yienwa mondo wan bende ndikie jogewa. Ringe for example kidhi mwalo kichomo Nyamkago piny ka Suna East gi kacha punda poche e polytechnic ma mwalo kanyono kidhi barabara no ichalo ng'ama ringe puodho midwa pidhie rabolo. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima kata nowacho ni ten kaunti ma Migori osteo mathoth kendo pod medo teo mathoth ne joriemb bodaboda.
Olimo wacho ne gisegero kuonde tipo kata sheds ne joriemb bodaboda maromo 131 e kaunti ma Migori mangima, ka wacho ni katorak mar gero tipogi ne omi joriemb bodaboda. Ne county government ochiwore mogero sheds mondo migiyud kama gitiye. To tich mar gero sheds go be nochakwa miyo gin giwegi jo bodaboda. Jagoro ni mar kaunti ma Migori bende wacho ni grube mag joriemb bodaboda maro 38 noyudo omenda mar dongruok, omenda maromo 100 kuom grup ka grup mayande kaunti ma Migori ne ochiwo ne grube 400 e kaunti ma Migori mangima. Grup ne do 100,000. The total kiti manene kanyo ne $1,52,000. Kuom groups manoyudo specifically jo bodaboda noyudo 38. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. E paw tuke ni timba dhula mar joma nyiri ma pacho kae Harambee Starlets oduogo pacho bang' loyo Tunisia gol 1-0 e tuke mag laro thuolo mar dhi tugo e tuke mag Afrika mag wakeini. Starlets norwaki e lap ndeke ma Jomo Kenyatta gi mor mogundho ka koro girito rakore gi piny Gambia. Corazon Aquino ma en achiel kuom jotuk Starlets onyiso mor ma gin godo ka kocha Beldino Demba bende wacho ni gigeto mar dhi e tuke mag Afrika ma higa manyien. Tulifeel pressure ma fans, si wenyewe tulikuwa disappointed because hatikuwa results tulikuwa tunataka, but at least tuli go back kwa mazoezi na tukafanya correction na tuka make sure tuna come back na 3 points. We've seen the team, we've seen how they played against Niger, and we are going to prepare well. I am assured by the President today that we are going to get adequate time and everything that we need for preparation towards that match. We have 2 FIFA calendars before the match, one in April and another one in June, and we are reassured that we are going to get good friendlies then for preparation. Nyakaramogi mano bende thuolo mane wantiere godo mar chiwo weche manyien mag ang'ich welo kata kama neno ka thothu ywak ni signal rach e counties ma Kisii, Migori, Kisumu waloso kod jolony kendo watimo mos mar mondo mi Ramogi TV ochopnu e yo makare. Ka ok kamano wanenre kendo e weche manyien mag oimore. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference, living one day at a time. Dial *811 *346# to get Serenity Prayer. Mama, en ang'o momiyo ino kidhi gi baba? Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare, nimar iwinjori gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani?